Gimanya kwa Ramgajwanga Ogaimar ODM Oburu Oginga owacho ni familia mare dhi bedo kod twak kendo tieko ywaruok mosenene kindegi e kind thuolo machien. Koleso motelo ne romo magalamoro dichi makawuone kaunti ma Kisumu. Omedo ni hike okoyiene duokore gi joma tindo lela. Kowacho ni twak e kindgi kaka joka ng'ato dhi loso weche duto. Osno to abiro loso kendo aseluongo bura mar familia wadhi bet tarik 1 mar Februari wadhi tieko weche mag mantie matindo tindo ma jomoko wacho be gin joma tindo. Joma tindo wanyiso gi nani wan waumo gi auma wan. To wan be ndalo kuro ok ng'eny modong', ndalo odong' matin. Gide adenyo. Sa gibiro wan be wang'ulo ni law maber. Gin nyithindwa ok wanyal witogi, ok wanyal terogi kamoro mabor. Kata bende duokruok kodgi ni kuro ni kama. An ok anene mana en gima ber kuoma kaka jaduong' kendo jatelo ma nigi nyithinde buoye. Gwenge Mama Sawa wacho